Oyawre ja neno malolo TV okinyi masani machiegni neno mar oboke tarik na 12 dwe mar 7 2022 odiechieng' ma tich ariyo manyaber ahinya kendo wan kae kod oboke ariyo Daily Nation kaachiel kod The Standard mapiyo piyo biro nyisi aneno tang'o ma bende nitiere oboke gi matemo mondo mi koro alidhni ka bang'e to biro dhi somo mathoth ahinya ka ing'iew mari. The Daily Nation onde kanyo ni 27 days of anarchy for Uhuru. Iwacho ni nyagesa ni koro odong ndalo 27 kende ma koro ker Uhuru Kenyatta nitiere godo e telo. Mano weche bende koro mipe kanyo. Malo kucho bende wadhi ng'iyo kanyo Tifa Paul Raila leads as Ruto narrows gap. Iwacho ni koro Raila koro telo kata bende Ruto bende biro matek ahinya. The Standard neck and neck race opinion poll shows. Mano opinion poll kata ombulu mar paro ma bende koro no gol ruoko mare gi Tifa kotene kanyo to kod kind piem mag jolar kom mar ker. Abo chokni kai kod The Standard onogono ka bende ite mano mokwongo kasenyisi nen wach mar opinion poll kendo koro kwadonjo e ite maiye ite mar ang'wen mantiere kod wach ka iwacho ni Magoha ask school heads not to chase away students with arrears. Iwacho kan jatend migawo mochung' ne weche mag somo Professor George Magoha wacho ni kik riemb nyithindo mag skunde kane koro giye odiechieng' ma kawuono to kod wach mano mar school fees kata kamano wacho ni koro omenda mondo be ni koro ichulo chiwo ne skunde miluongo ni capitation idhi chiw kapok ochomo chieng' tich abich. Omiyo koro skunde kik riemb nyithindo to gine ni koro gibedo kodgi kendo gichak puonjogi e seche mane giyawo term 2 odiechieng' ma kawuono. Mago ne lose gwengego mago ma Kereri Girls mayudore Kisii. Weche mamoko bende Zitek University student to receive internship position. Mago weche mag somo bende wacho ni mbalariany ma Zitek bende koro jopuonjre meke gi bro yudo thuolo makare ahinya mar yudo internship kata mondo gipuonjre gik moko motenore kod tich ma gisomo. MKU launches Innovation and Research Center. Magi mana weche mag somo mantiere ite mar ang'wen ka USIU Africa set to train student on medicine making kaka ginyalo loso yath. Mano mbalariany mar America bade ma Africa ma bende yudore bure Nairobi. Sonko impeachment battle to continue before Supreme Court. Iwacho kanyo ni wach mano thiche godo oko higa 2000 to kod 20 dwe mar 10 to kod 2 en wach ma nyaka dwe mar 10 kod 2 en wach ma bende koro nyaka gisani otere Supreme Court. Mano Mike Sonko governor machon ma Nairobi koro en wach ma bende koro ibro dhi winji. I'm not giving up on Mombasa race says Wiper candidate. Mano governor machon onogono Sonko ko wacho ni pok chuny olwar. E wach mano mar ni koro idhi tame kata wach mano mar laro kom mar gavana ma Mombasa wach ma bende koro nitiere doho bro dhi golo ng'eto. Kodonjo kanyo ite mar 6 iwacho ni Raila and Ruto in close contest with 3% margin says opinion poll. Ombulu mar paro Raila telo kanyo mogol gi Tifa iwacho ni koro Raila kanyo no telo to kod kwana tamalo 40 to kod 2 kano luwe kod Ruto man gi kwana tamalo 30 kod 9. Wajakwane nitie gi kwana tamalo 4 seche ma jogo bende koro kia ni to gigo kura kanya ne gin kwana tamalo 10 jogo bende koro no dhogi kata nokolose wachno en kwana tamalo 4. Ibro ng'iyo kanyo kaka Central Rift Ruto nigi kwana tamalo 62 Raila nigi 20. Coast Raila nigi 50 Ruto nigi 26. Lower Eastern Ruto nigi 29 Raila nigi 46. Mount Kenya Ruto nigi 53 Raila nigi 24. Seche ma Nairobi Raila 58 Ruto nigi 28. Northern kanyo Ruto nigi 55 Raila 35. 68 Nyanza ka 13 en mar Ruto bende Nyanza. South Rift kanyo Raila nigi 45 seche ma bende ko Ruto nigi 33 ka Western kanyo ma bende Ruto nitiere kod 37 kendo koro Raila nitiere to kod 48. Nyiso ni South Rift Raila bende koro pod oyombe Ruto. South Rift mano kuma chomo Kericho, Bomet counties mago ma bende nitiere South Rift. Why ODM is no longer sure bet in Nyanza despite Raila support. Ibo yudo kanyo miwa jomalaro ko mar governor counties mago ma Kaluo Nyanza kae wan gi Homa Bay Siaya Migori kaachiel to kod gwenge moko ka Kisumu moko aneno ka kende Gladys Wanga piem kanyo gi Evans Kidero ma independent Orengo ma ja ODM piem gi ja UDM Magumbo seche ma Dalmas Otieno ja Jubilee bende keto ng'wech matek ahinya no chilo yak mar ODM Migori. Oburu Odinga malaro kom Senate Siaya bende gi ODM omi
piem mapek ahinya kendo koro nie toke gi Tony Yogo mabende mar UDM. Gin weche mabende kubro yudo kanyo. Ng'e kanyo ka bang'e choko ng'e the Standard. The presidential candidate commit to peace as IBC dispels rigging claims. Jogo mabende gin jolar kom mar ker no oseketo sei kendo giwinjore ni gi boyie duoko moro amora bende biro wuok bang' yiero kendo koro giyie gibiro dhi timo yiero go makare ahinya. Ka wadhi kanyo kod The Daily Nation en 27 days of anarchy for Uhuru bong'e ite maiye kae wach mabende koro miwane mokwongo ne ite mar ang'wen. Raila maintains a narrow lead over Ruto in latest poll. Mano wach maseng'eyo mar opinion poll kacha. We are confident of a Ruto win, Rigathi says. Mano bende en jalup William Ruto ng'wech malaro kom wacho ni en gadier ni koro Ruto bende koro dhi yombo. Mano noloso gwenge North Menti seche bende koro notimo limi mare county ma Meru kochacha. Bring it on, Raila dares DP to a peak duel. Raila onyiso kanyo jalup ker ni koro kel bi waradi debe nikech adhi yombi. Mano kanene gwenge mag Narok odiochieng' mano ma nyoro. Kendo Raila wacho kanyo ni weche manichagi wacho ne IBC mondo ng'e en gima ne gisetieko ahinya. World's watching, say envoy in call for a free and fair poll. Iwacho ni kanyo piny mangima koro keto wang'gi eneno ni koro tim yiero mano makare kendo koro ratiro. Ng'eyo kanyo gin weche bende koro niwacho kanyo to kod ambassador mar pinje ma piny European Union mano iluongo ni Henriette Geither kaachiel kod mar piny Uingereza iluongo ni Jane Marriott kane giloso gi duol mar IBC Nairobi odiochieng' mano manyoro. Giwacho kanyo ni ging'iyo ahinya kendo koro wach mar yiero ni en gima nyaka gidwa ni mondo koro tim eyo maratena ne gin Wafula Chebukati bende koro na osingo mano. Fireworks at Sakaja Igathe face of first gubernatorial debate. Polycarp Igathe, Johnson Sakaja, Man Grewal, Nancy Wamboi, Esther Wariga to kod Kenneth Nyamamojo mojo lar kom governor mane nitiere debate nyoro mano chokore ahinya kendo ng'ato ka ng'ato ne wacho pach. Raila man reads mischief in special parliament sitting. This special sitting Karabet mano moyedha bende koro luongi dichieng' makiny gi Speaker Justin Muturi ma koro ineno kanyo ga jagoro mar Azimio Junet Mohamed wacho ni koro gino nokokete e oboke kaka dwarore koluwore gi chik omiyo luongo ma bende koro Speaker noluongo godo romo makinyo ni mondo koro yier godo clerk mar assembly en gima koro ok ni kare. Gipenjo to ang'o miyo idwaro clerk mano koro ndalo 27 ang'o ma araka mane mantiere kar mondo girit yiero mondo tim mondo sirikal machielo bende koro bi koka tim mano. Fake 200,000 deal giving Omanga sleepless nights. Iwacho ni nitiere kanyo wach moro ma bende lo moro ma bende nong'iewo iluongo Milways Enterprise dwe higa mar 2009 koro en weche mabende tude koro nonro mare pok onon maber ahinya. State agencies field over powers as Uhuru Tamens wacho kanyo nitiere riwruoge ma bede mag piny owacho bende nyaka gi sani koro nitiere gachiedh nade ahinya motere doho ywarruok ma kon gi koni DCI kaachiel kod EACC DPP weche mago mag nitie ng'a otero magowa e doho koro yudo ka ywarruok nitiere kanyo ywarruok mar Ruto to kod jatende Uhuru Kenyatta mosekelo achiedh nade makamano. On the road mind your triple alcohol back iwacho ni kanyo gir pimo rang'eny mar madho kong'o ka iriembo bende koro duogo miyo koro kimetho ni maber ni koro inyalo romo kik iriembi ka imetho kik iriembi ka isemetho kech mano dhi kelo ni achiedh nade kendo koluwore gi chike. Bonano weche mag somo kae kendo magowa nitiere kanyo kane nitiere notima oketo lo kata mondo ger godo CBC classrooms otieno yo secondary county ma Kisumu mano weekend kata chieng' ngeso. Kiunjuri faces uphill task in political comeback video wacho ni kanyo piem mapek ahinya mantiere kanyo kendo kanie toke kae katieko to Uhuru names 142 head of boards and state corporation duone opogore nitiere jomoket nyingi gi kae ma bende koro ker Uhuru Kenyatta notimo mano. Boneno kanyo Paul is back, Juve celebrate return of champions. Japiny Ufaransa mano Paul Pogba manicha tugo ne pinye tugo ne club mar Uingereza Manchester United koro odok Juventus kendo koro nose report kanyo ji omora ahinya. Mano bende ma weche ma bende nitiere gin weche mathoth ahinya weche mag tuke kaachiel kod weche mag lendo opogore pajo ndiko gi pajo somo bro somo oboke gi king'iewo gi kendo ng'e gima tut ahinya. Riti masani kokadhe Lolwe TV nyinga Jesse Monde kendo nyako odiochieng' makiny.